ni harufu. Riwruok mar Amref Health Africa ochako chenro mar chiwo tiegruok ne jochwal thieth e kaunti ma Siaya ewi tuoche mahinyo oganda kaka malaria, nyaldiema e kind mamoko. Jata chenro mano mar riwruogno Vincent Ouma yango ni chenro no geto kaunti ariyo ma tuochego ogoe tach. Chenro ni geto kaunti ma Kilifi, gwenge mag Bondo, Rarieda gi Alego Songa e kaunti ma Siaya. In that, so we also want to integrate also anything that those who Amref Africa obiro dwa strengthen wa dwa jiwo nwa tuoche gi ko ki community nyaka national level kata kakwa report gi makidhi system ilongo ndi HIS2 kata KHIS to kidiyo button tinyalo neno tuoche gi kama gintie kod ji adi man kodgi to mano bo konyowa kata yien ma wadwaro mondo othiedh tuoche gi kata wanyalo ng'eyo for example ni kune ma rabies ng'enye, kune ma stray dogs ng'enye, kune ma wanyalo yudo kaka schistosomiasis, tuo mar bilharzia nitie, to kata mana kuonde ma thuonde kaeji